Kwabiro e kaunti ma Kisumu en ni koro jakom ODM e Kisumu East Robert Otuge osingo mar neno ni kom jaod bura ma Kisumu East wang'ni koro tele gi jalno ma bende nigi otiko mar ODM. Komno nyaka gi sani koro mak kanyo to kod jaod bura Shakil Shabir ma bende osedhi ka ochung' kar kende kata ja independent kata kamano. Otuge wacho ni Shakir onge gima osetimo ne jopiny momiyo nyaka wang'ni jalno mochung' gi otiko mar ODM ema dhi yombo. Noloso Kibos e romo mag jochung' mag ODM. Otuge wacho ni wang'ni ka ODM oyombo oyombo oyombi e Kisumu East kanyo to en owuon kaachiel to kod jotelo moko mag ODM e wards nyaka koro bi gwe tawo. Romo no yore mana gi Nicholas Oricho ma bende en jachung' e laro kom od bura ma Kisumu East nogo ka jomoko to koro ne ok ochopo. Korka MCA ma Kolwa Central George Olwal ma bende nochopo e romo to kwayo jopiny mondo koro ogo ombulu kar rombgi e yiero mabiro. Wabedo mwang'iyo joma laro gavana te. Mano warisol ni waduoko Professor Peter Anyang' Nyong'o dok tiyo kendo kaka gavana. Mano warisol. Kanye wane bura nyocha nwang'iyo joma dwa bedo women rep te. Mwachak warisol ni Kisumu East campaign ne Ruth Adhiambo Odinga. Aya, mano chama. Imbe nyadaga daga. Aba wacho mana mar chama. Sani piny wacho ni Amolo Tinga osekawo malo, koso ariambo? Donge Amolo Tinga osekawo malo? Koro wakwayo niya, piny ka Amolo kosekawo malo kuchocho, to simbe dhi bedo modich mantiere jok moko mok nyal romo chopo ire kata ni gone simu. Wawinjore? Mano emomiyo wadwaro ni kaunti wa maka wabede gi ng'ato ma ka Amolo oneno simbe to mako ni tap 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 owa gi Mary Gocho. Mar ahinya kendo akwayo jo party wan kaka party ma Kisumu ne waselando kendo wawacho ni wan sani wawuok oko mar manyo ne Raila Amolo Odinga ku mara to ang'eyo ni un go e mfuku donge.